Jagoro maduong' mar riwruok jotije pachoka Francis Atwoli okwayo kwe piny Tanzania kinde ni machielo mar yiero pod dhi nyime pinyno, yiero mobedo matek tok ng'anyo mabende nyogo tach e pinyno. Atwoli ne wuoyo e boma ma Kisumu ka bende nolero ni lweny ma kamano duoko chien ohala kaachiel gi kelo hinyruok ne jotije. Tanzanians very well in their ongoing elections, and also to pray for them that the violence through demonstrations is brought to a stop, because an injury to an East African community state, it affects us all. We have our ILO regional office headquarters in Dar and other offices too. We have the East African Trade Union Confederation in Arusha. We have the Court of Justice for this region in Arusha. And we have a lot of interest in that, our sister country, Tanzania. And we pray and hope and trust that what is going on will be amicably and politically resolved for the betterment of our region. Kamano nyakwa Ramogi, en thuolo mar kawo yweyo machielo, kik idhi mabor, bang' thuolo machuok waduogo gi mamoko.